wasebet e court kendo wasetiye courts gi e higni mang'eny, to pok waneno court ma oloko platform ila mar Supreme Court kaka en Supreme Court mochako oloko ke gima en kar akwedo mar jadonjo ama kar yanyo jadonjo kod okindene mochung'ne. Ne ntiere yore mang'eny kendo ne ntiere weche mane Supreme Court nyalo tiyogo mondo gi dismiss case kane gin convinced ni case kaka noyal ama evidence kaka noket nokochopo e tieng' makare mar yie mondo wito election oko. To kiwinjo weche kaka ne gidhi gi kizungu wawacho ni personal attack mar jok mane ochung' ni jodonjo kod jodonjo wegi, nyiso ni ne ntiere gimoro apart from evidence mane oripo gibed ngi rely on. Wasebede court kendo wasetiye court e higni mang'eny, to pok waneno seche ma judges dhi e gima waluongo ni personal attacks mag jok mochung' ni jodonjo kod jok modonjo. Weche mane gitiyogo kaka Odera, wild goose chase, ne ntiere weche mane ginyalo tiyogo kaka professionals kendo jok mosebedo e tich mar okil kod tich mar ng'ado bura e ndalo mang'eny. Omiyo gimoro ilano ne oro message mana kaka Dorothy owachono, ne oro message marach ni jok moko mane obet oko ma ok understand process mar Supreme Court kaka chalo. Ne ntiere weche mane ginyalo tiyogo e wito bura oko ma ok gipogo jo Kenya kaka ne gipogo jo